chuo to chuo duto. Chuo to chuo duto. Mawacho adiera yudo te. Nyagilawi. Kata nyiri be nyiri duto. Nyiri be nyiri duto. Mawacho adiera yudo te. Kata mon be mon duto. Mon be mon duto. Mawacho adiera yudo te. Chuo to chuo duto to mawacho adiera yudo te. Kisumu thurwa. Yawa chuo to chuo duto to mawacho adiera yudo te. Kisumu thurwa Nyasa. Nyiri be nyiri duto to mawacho adiera yudo te. Kaka Nyasaye. Yawa nyiri be nyiri duto to mawacho adiera yudo te. Lori Nyarongo. Mon be mon duto to mawacho adiera yudo te. Ruth Nyagododo. Yawa mon be mon duto to mawacho adiera yudo te. Sara Nyajukeni. Chuo be chuo duto to mawacho adiera yudo te. Wuod Ochieng' Alemi. Yawa chuo to chuo duto to mawacho adiera yudo te. Makosea Kasoka. Chuo be chuo duto to mawacho adiera yudo te. Otieno Jaseme. Yawa chuo to chuo duto to mawacho adiera yudo te. Amori Majayala. Chali kodi bwana Mori Maja. Chali kodi bwana Mori Majayala. Chali kodi bwana Mori. Chali kodo sea kasoka wuodo. Chali kodo sea kasoka wuodo. Chal gi Juma boy. Chal gi Juma boy osiepna. Chali koda luocho lago maja. Chali koda luocho lago jakisumu. Chali koda boy osiep. Chali kodo nyango kokong'o. Chali kodo nyango soja. Chali gi Isayo gwe. Ramogi Radio. Chali gi Isayo gwe. Chali kodo winore mwalimu. Chali kodo winore mwalimu. Chali kodo winore. Chali kodi top tidi wuod ahero. Chali kodi top tidi wuod ahero. Chali kodi jono ng'ach. Chali kodi wuod nyaboda ng'aro yue. Chali kodi wuod nyaboda. Chali kodi JJ. Wuod. Chali kodi JJ yo. Chali koda moso osiepna. Chali koda moso osiepna. Chali kodi jasiranga. Chali kodo dero jamagoya. Chali kodo dero jamagoya. Chali gi Isayo gwe. Chali kodi bwana Nyamuga. Chali kodi bwana Nyamuga. Chali kodi bwana Onagi. Chali kodi bwana Onagi jajayo. Chali kodi bwana Babu Mabuse. Chali kodi bwana Babu Mabuse. Chali koda nyanga kaji. Chali kodi nyanga kaji. Yawa chuo to chuo duto to mawacho adiera yudo te. Kisumu thurwa Nyasa. Chuo to chuo duto. Chuo to chuo duto. Mawacho adiera yudo te. Yawa Chuo to chuo duto. Chuo to chuo duto. Mawacho adiera yudo te. Kata nyiri be nyiri duto. Nyiri be nyiri duto. Mawacho adiera yudo te. Yo. Kata mon be mon duto. Mon be mon duto. Mawacho adiera yudo te. Wuod Jabaraka. Eh, aloti kalo mondo kali moso na pilo nyaja moko. Eh, apilo nyamdo. Ai guru do jakabari. Iboso na kuna godo na pos kanyo. Kanyo go. Adwaro uru kelo wantie weche beyo, weche beyo. Okinda mane jawuod Katongo. Eh. Katika mabuli bosu no nyiso duya. Udik dolo. Eh, wuod gi ene bere ma jaw Kenya. Osiepa yo. An gi wendo osiepa yo, timna gimoro. An gi wendo, Osiepa yo. timna gimoro. An gi wendo osiepa yo, timna gimoro. An gi wendo, Apollo dokta. timna gimoro. An gi wendo osiepa yo, timna gimoro. An gi wendo, Agono ja Kisumo. timna gimoro. An gi wendo agono yo, timna gimoro. An gi wendo, Olaga luoch loya. timna gimoro. An gi wendo olago yo, timna gimoro. An gi wendo. DJ Ogweno ni kachi. Timna gimoro, an gi wendo ogweno yo. Timna gimoro, an gi wendo. Oluputi. Timna gimoro, an gi wendo olum yo. Timna gimoro, an gi wendo. Onagi janyaera. Timna gimoro, an gi wendo onagi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Isa nyajoyimbo. Timna gimoro, an gi wendo joisa yo. Timna gimoro, an gi wendo. Arudi jagododo. Timna gimoro, an gi wendo arudhi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Arudi jakabare. Timna gimoro, an gi wendo arudhi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Sara nyakibube. Timna gimoro, an gi wendo Sara yo. Timna gimoro, an gi wendo. Sara nyakibube. Timna gimoro, an gi wendo Sara yo. Timna gimoro, an gi wendo. Benda nyajoyimbo. Timna gimoro, an gi wendo Benda yo. Timna gimoro, an gi wendo. Redini nyakabwo. Timna gimoro, an gi wendo Fredi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Mombasa manka. Timna gimoro, an gi wendo Swati yo. Timna gimoro, an gi wendo. Mombasa mantie. Timna gimoro, an gi wendo Swati yo. Timna gimoro, an gi wendo. Nairobi mantie. Timna Ogura gimoro, jakano. an gi wendo Jositi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Nairobi manka. Timna Ogura gimoro, jakano. an gi wendo Jositi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Nairobi mantie. Timna Mama gimoro, sa. an gi wendo Jositi yo. Timna gimoro, an gi wendo. Leo majaseme. Timna Bwana gimoro, maneja. an gi wendo leo yo. Timna gimoro, an gi wendo. Asamara kula. Timna gimoro, an gi wendo Asami yo. Timna gimoro, an gi wendo. Wuod Onyango jakanya para. Timna gimoro, Norego. an gi wendo osiepa yo. Timna gimoro, an gi wendo. Okot japiwa. Eh, mano okot japiwa. Uja. Balafor. Adero kelo oro ni bosu. Kamobulu. Mose akus. Tire. Chakore gi malo. Osechopo min wuod Amingo. Aweyo kamano. Okinga wuod gotieno mosenam polo mang'ang'a kiloro piny kanyo. Eh, mang'ang'a mokulima. Polo wuod gopiyo Joshua. Jamalano. Mosno ginga mathi kanyo. Wuda wasiboda. Eh, agwambo. Ah, sarame wuod godordo simokoth. Okoth atari. Piny kodi. Uma wuod gi bala jashuba, wuod gi shiomo. Imoso no balo wuod otieno japita. Balo osiepna wuod gi yogo. Origi wuod yie. Be in kod chir mar tich, luor mar rito tich, luor mar chiwo arita, dwaro mari gikone ochopo kare. Jolweny kata KDF lando thuolo mag ndiko ji e tich kochakore tarik 13 nyaka tarik 24 dwe mar 10 higa niendi. KDF biro ndiko e tich apisas man kod lony mopogore opogore kod tije mapile, apisas mag tije mag lwedo, apisas ma kawaida kod constables. Limbui mar www.mod.go.ke. Ma e mbui mopuodhi mar migawo mar arita. Ne mathoth, lim yorewa mag tudruok e mbui kaka X at KDF Info, Facebook at official KDF, Instagram at kdf.info, TikTok KDF/info, YouTube Kenya Defence Forces. Chenro ni itimo nono maonge chudo moro amora kendo chiw ripot ka polis mantie machiegni kodi kapo ni chich nitie yo mibadhi madhi mbele. Milome milome, be in japur manyo kodhi maber? Tim tiyo gi kodhi mar DK831 kowuok Bayer East Africa. Gin kothe manyak piyo, inyalo kayo e kind gunde 28 nyaka 32 kuom eka ka eka. Odongo maber e lwasi mantie gi altitude 700 gi 1100 meters. Otwo piyo, ochayo oro kod tuoche mamiyo inyalo bedo gadier ni keyo mabup kata kinde mag oro. Kodhi mar DK831 kowuok Bayer East Africa en kodhi manyak piyo, odongo maber e lwasi mantie gi altitude 700 gi 1100 meters kendo inyalo kayo e kind gunde 34 nyaka 36 kuom eka ka eka. DK833 nyak piyo, otwo piyo kendo chayo oro. Oiko bando ariyo ariyo mamiyo yudo keyo mabup. Ne ni ipidho kodhi achiel kende e bur ka bur. Ne dwoko makare, lim agro dealer mantie machiegni kodi mondo iyier e kind DKC831 kod DKC833 mondo ibed gadiera ni keyo mabup. Chagua Dekalb, chagua ubora. Ne mathoth, download FarmRise kowuok Play Store kata e atol Austin Okop e namba mar 0748 577 495. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konyi e chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito kiachiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Ne wawinjore kacha ni kapo nono ni in jatich sirikal to kik ikwam. Kapo nono ni gik moko dwa ni mondo mi obagi to ikaw simbi tidiyo star 531 hash mondo mi iyud ane ni to en pesa adi ma Maimobi nyalo miyi. Sawa sawa, Maimobi sani koro nitiere ka mar konyo jotich sirikal duto te. Gima ber kode ni en pesa madhi donjo adonja e simbi mar ong'we yamo, en pesa mok ibi chandori ni kia imanyo ng'at ma jaso uniform kod weche ma kamano, en pesa ma ibiro yudo mapiyo piyo ei seche 24 kaber. To mokwongo nyaka ing'e limit ni, ikuong ikaw simbi tidiyo star 531 hash kata ikaw pesa ma idwaro mondo mi oloni dwachi mapiyo piyo. Ka in jatich sirikal ma en chapa bila drama, chapa bila stress, en mana kod Maimobi. Chal kodi nade kono nyiego? Mit maratari aneno ka in the meantime aneno ka jowinjowa donjo ka maber kabisa kaluwore kod kaka seche mane pod oyweyo wamoso ji mopogore opogore. Iluongo na Amadi Kochola daktari wach maber kabisa abiro dware wach kod ji ariyo dalawa kacha mano kik wawach kanyo mosna nya James mano iluongo ni James iluongo ni nyiego. Awinji malong'o ahinya wan gi Ruaraka ODM chairman Jacob Ngadi gi engineer Adhinga Amadi Ogalo wuod Karungu wan baba dogo ka kaachiel bende imoso na achiel kachiel Dr. Ochola mano osiepwa mwageno kende. Oyawre uru mosna Ruth an tabu mar baro lengo amoso Bishop Okoth Okoyo ja Ugenya Sigomre Elda Mamin Elida Mamin Erin Kan Sidindi Onyango Makiadi ja Alego Kambla Alphonse Ochieng Msumba MD Mwisho Mwisho Siaya Siaya Mogika Mano Rose Angule kod japuonj Angule Kageni Imbo Usiku kod Mama Karo mar Elders Store Odembo wacho maber kabisa ni wawinjou makare. Mano iluongo ni nyar osiep Beti wacho ni nyeks awinjo maler en mana ni Ramogi lal Migori kae seriously 98 point seche moko ok winjre yawa wasau losnwauru umonowa winjo weche mabeyo kalowa nyeks awinjo maler an mama man ma an mana ni Ramogi lal Migori serious 98 kaka wacho ni koro mano ji ariyo iluongo ni mano ng'a seriously serious moko en winjore ma thin sana please konywa uru mondo wawinj nyakalondo Ochieng' Orako Jako Kiso Umejo an asembe e tich weadonjo wadonj gi Otomo Gola Honorable George Magomba Rebni Oyo Major Samson Madimbe mar Moi Airbase Wasiri James Opiyo Wandayi Philemon Okejo Youth Leader Brayo Godfrey Otunge kod Mwa Mawere Jakwa, Jakagwa Mano Ochieng' Oriako Jakokise Okoth Ng'ayo mit manatari Okoth Ng'ayo mar Toi Market Kibra watiyo matek kaka pile star stall number A6 kaachiel kaachiel gi Walter Odindo wuod Oseme gi Aluku engineer ja Mercedes Okoth Ong'ayo winjo maratari keteuru mana Ramogi Ramogi.